office. Kaka koro Papa Leo kao teach mar bedo papa nitiere tich mano timo piny mar Vatican toka no se wale kaka Bishop Cardinal mano nyiso ne kama yane nitie ng'at machielo madhi kao to nitiere chenro mar kao kamano koso ene makoro walo ng'ama dhi tiyo kare. No asewacho ni kanisa ma jokopere en kanisa mar chenro to gima koro Papa Leo ne en ng'ama ne oyier gi Pope Francis tich manotimo kaka office mar yiero jo bishop e piny mangima. To koro gima dhi timre sani nikech ka Pope otho kaka koro Pope Francis notho kapo ni noyieri we akele mondo jopiny koro mondo o understand gini. Koro e Kenya waka wan gi Ker William Ruto. To William Ruto oyiero jo cabinet ministers mopogore opogore kaka Mbadi gini kaka owachna decha Murkomen koro yiero gi. Koro kowach ni debe ni Ker Ruto koro notho kaka Pope Francis nothocha. Jok manigi office kaka ministers gi tijuru mokanyo. Koro di walo yes. Office manyien. Gidho kisungu iko ni if your appointing authority dies you cease to also hold office. Okay. Koro kane Pope Francis otho kaka no koro chung ne office mar yiero jo bishobe tije no rumo kanyo koro enena cardinal. Koro sani kaka en Pope Francis kaka en Pope Leo mar 14 koro en modhi yudo tich mondo yier jok odwa tiyogo. Koro kanisa ma jokopere onge dhao e tich kendo miyo ng'ama donjo e telo manyien tich mayot. Onge ng'ama ng'isi ni an mana nitie office ni koro kinyal gola kose an mana timo kama tiji rumo ka appointing authority marena otho katowe owe tich. Pero kama nya adwani mondo